live chenro mari mar kuku maracho dichieng' ma kawuono ne ineno ka pod wantiere koda gi mask mawa on to nikech en tuo nero mahinyo oganda ahinya. Nyaka kuong akaw sanitizer mag kuku maber maket nyaka lweta duto te kaachiel koda ka giwendo na bende nyaka wang'e ni waritore eka nyalo mulo mheshimiwa lok nyaka tok lweti COVID-19 nego oganda koro ni to nikech thuolo ma antiere en mita 1.5 anyalo golo mask mar to kakete mabor mondo mi akete mana ka otieko twak asechako dogorwake kendo live chino mari mar kuku mar wache. COVID-19 sechako hinyo Uganda e county ma Libamba ma Uganda ma dhano sani eri tho kama gintiere kendo jaboda mono wito ngimane mana konindo e pikipiki kama korito jawuoth e stage. Uganda ni mane bato kairi seche mani golo chik gik moko kuom gi notamre ke noketo wich teko sani koro ni to sechopo ka jirani. An gi ngero moro mawacho ga pile ni seche ge koma waleng kwaneno ka od jirani wang ka od chakurumo to wan yo marwa dhi wang kapo nono ni wach ma Uganda to dhi matek to wan chakre jo manyien onyalo bedo rach moloyo kata magi kuma timre kuonde moko machigni chenro mari mar kuku mar wach nyinga en Harno Tino wendo na kaka pile en mheshimiwa Leonard Uriaro Nyarwata live Rothengo Sero inade aber ero machigni kuku mar wach jumoteri nade weekend to nade jedo be maber yes kaparo ni weche ariyo ma nyaka losie mokwongo akwayo hawo maber mar chang ne mama Mrs. Mulonga Kadege kanye loso ndara ma kilomita 16 e wodana to kich both kanyonye gi kendo ago erokamano ne jo sirkal ma Siaya mat koka tayo thieth. Yes. Yo gichopo mapiyo gi kawo ambulance bodhi borwake bong'e maber. Mar ariyo wan gi kuyo maduong' e piny mar Siaya to moloyo e wodana e dala mar Kochieng ka ruoth. Tibana miluongo Sylvester Nyadero. Bwana ni en jalony e weche mag design kod slaughterhouse mag timo gima iluongo ni medo nengo e yore mag ring'o Liberia mangima nomiye medila. Kanyalo loso ni kanyoche yawo kar Neema export abattoir mouro manyocho yawo Isiolo tarik 26 dwe mar 4 en mano design mano. Sama lose ni Nairobi onego bed ni yawo kichinjio manyasani madhi bedo maber mogik e East Central Africa mabeo oserumo. Bana no Nyasaye nyomayo waga apoya to gima lete nyalo suga kode gokinyi wan gi kuyo akoro ne mama gi manyodong kende wuon gi no senendo chon hoch mar Nyasaye kapod wang'iyo tago manyotimore kamano. Mano tera e penjo moro gige kuma timre gi kachero koda kage let mwakale gieki bende gigolo dok e itwa kata ben samoro jogo kotoko tuo mar COVID-19 to be gik manno golo dok e itwa ni gino seduomo dala kendo chopo samo chal gimo chung e dot madwa donjo mane ot githon kokwa dire motere mabor nyiso an watanuru yen onge gima nyien jalo Ecclesiastes ondiko e mo man gima nyien onge yen wacho ma tuo mar covid ni nyakeoge moro no monjo Europe e higa mar 19 noluoko ji. Yes. Noluoko ji kanyi. Kakoro ni chanj gimoro ni chanjo ne biro. Jomoko nokelo propaganda ni gino rach. E gima chal gi mar covid ni pod ne rom na kan nyon chanjo rach ang'ono. Anana moro nyasedo chanjo jomokwongo gi joma moko. Hawo marach ni midhiro mako Kenya ne neno ka piny mar Kongo ne manyocha kiano miyo jo Kenya gik chanjo moko. Yes. Nocho ser moko. Siaya bende nyocho holo jo Busia 500. By now nego bedga no se chanjo nikech AstraZeneca chano nego bed ne en ga bang' dwe jumba boro. So anakwayo ni kadipo ni chanjo biro manyien jo oringo dhi moloyo ma hikgi oniang'. Gini nego chuo ma hikgi oniang' kindo 40 kadhi mbele kind kwada kum ji 10 ibro yudo gawacho ni kum ji 10 ibro yudo ni koket mine koni 10 ibro yudo no joma chwe mabro tho chiegni na 10 mon kendo dendgi otegno matin. So wakauru gini motegno momiyo nyalo wacho na wodana emomiyo nadhi asara mondo achak go lweny nikech kana neno mano otimre higa mar 19 gik manie wacho no wan logo gimwatimo sani walutiye gi sabun ma kawaida
warwak abuog rombe to wabed mopogore to wabed kuonde mohuyanga gimondo kata ne ng'ato biro limo minu kata be mano oherore nade ni dhi limo sani waweuru donjo dhi limo e udi kochuno to idhi limo ng'ato tetie maembe moro emomiyo sani waneno muhimu mag bedo gi tipo dala gini ok oyot. En gima tek ahinya neno ka sani ire piny lero mar Libamba ma Uganda nitiere video ma sani ire maringo ma jaboda boda notho kulore mana ni ieri e pikipiki. Oseduomo piny mar Uganda. An kakoro adwa miyo ranyisi ng'amodhil ga mogik en ka jalweny. To ne kaka Museveni osegabedo kodhil to ng'ama koro luorie mogik en Museveni. Kakoro ramoko apete jamoko man gi pesni duto emoluoro tuoni to koro in makta gimichame ote maonge. Nyocha ntiere e gwenge ko mag Akala. Miyo moro nyisa ni Haron ok tong' warwak mask nikech waonge godo, waonge nyalo. Adwa wacho ni neno ipano chopo samono sirikal okonjo bende yudo mask gi. No, nasewacho gigi chon. Skra sirikal nosewacho ni e skul nyithindo tende yudo. Mana wacho ga no mi nyithindo abiriyo odiochieng' juma ka juma mondo wil gigi. Nowacho ni bro yar udi misome. Neno ka jalony mabe jathieth mag oha waziri mar somo wacho ni nyasome tie yien. Machelo fu maduong' mogik nyiso ni waonge gi moral authority e weche mag telo, waonge gi moral authority e weche mag chiwo paro. Kata obedo ni wan jolony, sirikal nosejwang'wa, mano koro kik wadonjie, sani koro wan e lwet Nyasaye, ma koro kata kiwinjo ni mach biro, kata ni thuol biro, to ng'wech ka mondo iresri, to kiling' aling' obiro juki. Ane nyalo nyisi kata na dalawa, area mar Barolengo en center matin, to gik mang'eny timore, en mana but dalawa. Dong' nyowa iko ng'at mama moro kanyo to ji adi manyo osepimbo yudo nigi tuono omako ji te ibed jaloch nanga ibed jalemo ibed ng'ata kenda kwayo an ng'ama ohero lemo litna ni kaniswa sani oloro nyok anyal dhi lemo to ochopo kama koro wago lweny mag chunje mudho ikia nen ng'ano. So koro kata loro kanisa kipenjo wach mar loro kanisa jomoko penye ni to kanisa to uloro kaporo ni kelo COVID-19 kodo chikadieri nikech baka cha ng'amomer okwak mas ng'amomer muso wadi ng'amomer hagu wadgi ng'amomer kwang kum wadgi distance onge kanye makta kisruok nyodhruok. Yes adwa wacho ni kama ne piny nosebam chon wan e piny mar ohala miluongo ni capitalisti ma sirikal wacho ni nyaka ohala dhi mbele. Koro doneno ka budget manyos uru biro go mabenda wora en $3 trillion gi bathe. To iwacho ni pesa no idhi yude nade choko manyai dala magi wacho ni gidwa choko gimoro $2 trillion. $2 trillion no en jokuot kal ka kuom ka tidit ka samo metho cha sirikal yudo pesa no. Koro yudo to jom sirikal neno ni kanisa to onge gima nya kelo. In fact pesa madhi e kanisa en mane pinje wagi to pinje mobago ne gibed pinje ma Ulaya dikoro kata pesa madhi e kanisa ni penjo manyiso ni wang'iye kioro chumi to koro giwacho kata lise tani yath midwa no nyiewe ibro nyiewe ka pesa wuok ka ilose wach mar gik moko kioro chumi jadong county ma Siaya mach nyor no wang'o chiro mar Bondo gige mach nyaka check hold that thought live chiro mari mar kuku mar wache migosi Leonard Uriero Nyarwat jomoko luonge ni Nyaroya oingo ser wagombako weche gik matimre COVID-19 kodo chiko piny mar Uganda inwang'o dhano kotho jaboda boda mtima notho mana ka itiere wi pikipiki norito kasta mondo mi oting gwenge makaluo kairi kodonje bedo anyal mane campaign obene saniri wadhiro jedo uonge gi gige nengo ma adwa wacho ni an ang'e gimomiyo noyiera kendo ng'eny MCS Masia nikech bunge mokwongo na betie 48 ne wanwa MCS Amarach ne waduogo na ji 6 wane bunge masani. Kisa machiel kuom report mag jonon buge sirikal mar 15 penjo ne en ne waketo $130 mag nyiewo mashinde mag simo mach mok tin na dek. How maber kata how marach ne jomibadhe how maber mogik ne jomibadhe jochiw kony nokelo achiel. To koro kar mondo wati gi $113 dhi nyiewo mashinde koro gibed 4 watiyo mna gi $30 nyiewo adi achiel kama pesa karibu 80 nodhi echa
kisom chik en gima onego bed ni osetueyo ji. Jok wacho no dhi loso ndara. Ting'eni kisomo chik namba 200 pen chik namba 201 wacho ni ng'ama nigi teko wacho nusumoni ni idhi tim kod yang'o ne kaunti en MCA. Matiende ni wan mane nyaka walok chik kopore ni pesa no ne ng'eny ne gitiyo gi pesa go. Koro kendo midhiero mar ariyo ero gin ariyo. To penjrie isandiko ji tich. Ng'ama ndiko tich no ne riembo gino. Obeno somo kosenena ne mtoka ringo dhi. Somo kendo mar mach edwaro lony makende. But Siaya County mheshimiwa in MCA ang'o ma usetimo ka joma riembe onge machine onge sani ide maleng'le wacho ni machine manego kata Siaya County onge Siaya jawinjo mono wacho ni ukinyi ni kada pi onge godo but un MCs gi usetimo to dog nya wacho ni the other time no uru no dhi yawo pi to pigno kata Siaya monge okwanene. Koro miyo legi cheche debate to mar ariyo ate mo wacho ni gik minena wacho gi do wacho kwa mfano kane jonon buge sirikal nosepenjo no milion madhi 80 mane mar nyiewo machine kech wane wasene no ka MCA waketo pesa midhiero ok irit no bi yakit igri iko rikta kapok obiro iko ichalo ka ng'amo kawo insurance ko tho to familia ne bro bet maber. Matiende ni wane wasetieko makorwa. Chik wacho ni od bura ka maoriero nitiere miyo gavana pesa. To koro ng'ama tiyo gi pesa en gavana gofise. Koro ka tich obam kocha cha onego bed ni ng'ama kaka neno polis ne mako ji kaba mitingi gi long itingi malo koro inyuotho gi koki cha onego bed ni executive bath migawo mar county gi kocha cha mipenjo nikech ka wadonje ono riero go koko urwa leng mondo mi kik japiny kik wache no riero go koko aparo ni to wache ni tichariyo saboro wani bunge wabro tero to wake wacho no tichariyo saboro wani bunge wani tero to wake wacho ne ro live chelo mari mar kuku mar wach wapenji kako onego bino penjo nikech kama japiny hinyore wan bende mako ahinya ang'o matimore Siaya County molocho to department mar nego mach iwacho ni machine mondo bende nego mach Siaya County sandi Nairobi de lose jomoko bende wacho ni pi bende onge joma riembo bende onge ang'o matimore Siaya County nyaka wapenji ni to MCs machalo kaka mheshimiwa Leonard Uriaro gi leng nango sirikal onyiewo gi koso girito mar biro wuoye sama gitimo campaign mag siasa 2022 nyinga en Harun Otieno bang' Mari mar kuku mar wach. Machiegni tilo mari mar chendu mari mar kuku mar wach sasa mwaketo tas marwa piny nyako chako jogo sanitize kendo nikech tuo mar COVID-19 ng'eny kendo hinyo ganda live chendu mari mar kuku mar wach idbe dala kanyero bende ilogo lweti aber seconds bende ariyo samoro sanitizer wani samoro kinyal bedo godo bende rwako mask mari bende bedo mabor gi ng'ato piny mar Uganda saniri ng'ata achiel nosewito ngimane mana kochung' e stage ma en jabodaboda to kato kochopo bedo anyal e penjo maduong' ma penje campaign mara mar kedo kod COVID-19 Nyanza kairi mangima bende nyalo bedo achiel kuom mondo maked koda gi tuo ne eri. Mheshimiwa Leonard wako siasa matin waneno ka piny chal ka gima yiengni to chal ka gima ng'ato yienge ot siro ka siro dok kare moluor Raila Amolo Odinga jatend party mar ODM kachielo koda ka gi won sirikal jatend sirikal migosi Uhuru Muigai Kenyatta form coalition adier ni wach ni eri koso ano kapar diero kila wacho maonge luoro nang Uhuru dhi dala Uhuru onge ng'ato kata di chama mar Jubilee no sepodho makata tuju no mheshimiwa Mount Kenya ponigi wa uruondo ne aning'en wa iburu duogu wa buru penjo ni kanya soyi wabedo mangima jakom onge kama chielo jakom dhi piem gi Ruto to konyalo tiyo gi gangi mar Jaramogo Oginga cha mabende Oginga nothenore kuom Baba Mesia to ng'e kako go gagi mondo Ruto oduogo kuome ohere gi chuo doge pap kende ba don gidhi piem pono ni gidhi piem pono ni Ruto dagi ng'ama ber ma jakom nyariwre godo moingo ng'at no ye kae makoro nego bed gik miwacho go yes gibed na gimiluongo no smoke screen kata rageng' mar iro mar geng'o wang' yes mondo mi wawuond joka kaka gima wane ka giwuotho so weche mag ripo go nikech ng'e kaka loso yes aroso okalewe no kobiro riwore gi jakom yes iwinja maber Ruto bende okalewe wacho mang'eny kuom jakom yes to kidwa chopo loka cha yes inyalo yudo agoko ng'ato to kisechopo loka cha chalo ng'ama teri dhi nyo kiseomo nyako
nyako no koro kumare. Mheshimiwa jatend sirikal Migosi Uhuru Muigai Kenyatta wacho ni odwano reyo piny koda ni mondo mi handshake mano be tarik 30 dumara tarik 9 dumara 3 ikalo 2018 chande mondo mi obed ginero makoro nyalo bedo uniform mar siasa minyalo rwaki. Ingena awan joko to dwa kelo Kalonzo, to dwa kelo Mudavadi, to dwa kelo bende Gideon Moi, to dwa kelo Wetangula. Wa ketho wacho ne yo machal kama awan joko riaro. Yes. To nitiere joka Maganda. Yes. Kako riare mok nyal riwo nyaka nyithinde. Yes. Korang no dio rew joko riaro gi joka Maganda. Misino ka gima jatend siri piny owacho. Ouro moko ko ndalo ni mondo 2022 ochopo. Nyineno kaka bando loso. Yes. To ka bando ne mane ngado ne gari ko jok morwake sirikal, to ema koro wacho ga ni odhi dala. Moyo chenro mare ong'adi. Ko wacho dwa notadieri machal. Chenro chomanye odwa nyono sirikal. Odwa nyono sirikal kech ok dwa wacho adier. Yes. Ambe no rito maro ni chi moro ng'adi. Mheshimiwa ng'ato biro penjo ni ponono ni Uhuru Kenyatta ni kod chi to giriwore kod Molu Raila Amolo Odinga. Ineno kama nyalo dhi kamoro? Uhuru jakom ne director mara Dan nyisa ni utemo nyisa Sam Modongo. Okay. Yaani wacho machie ne gigi duto kata nyaka musruok kata na wach mar BBI. Danga wacho ni wach mar katiba ma idhi los che mwakete mbele ok riwruok. Wacho no Uhuru riwore gi Jubilee riwore go ODM ne 2022. To waseke to wach mar BBI uriero seloso. Ubiro nyiso ji ni kara no ke adira ne onge. To BBI ne kanan mana wacho mondo winje maber waket ndoro wangwa majino duto e wach BBI mondo be waketie lamo mondo koko timore ka wadware mar kaka ni wachake cha to wadhi kaka wanyalo duodo weche mondo wabunge molieke gi chik namba 256 mondo bod referendum wadhiye nikech kwasedhi referendum ma gimanyo jakom oketo mbele no wayudo to koro lwenyi dhi bedo nwa mayot. To mamoko ko no wariore nyiso wani kara ne watugo gi japiny. Kalonzo wacho ni riwruok masani dhi kodaka gi jatend piny owacho Uhuru Kenyatta kod Migosi Raila Odinga jatend ODM. Ni gima en owuon ka Kalonzo no seriwre gi ker chon. Maraila chalo na ng'at maluwo yo mana giseluwo chi mbele. Ngilu kabani. Yes. Ngilu ose overpower Kalonzo bende ongeji. Mheshimiwa ang'o momiyo ng'at mipogore gode pare wacho ga ni ongeji. Kalonzo pod en jatelo kingpin mar Ukambani. Ng'en mar Uhuru mane okalo katikati kinde wa gi ker mano the dala. Yes. Onyiso ane ng'acha cha e jang'we pitipiti. Iwinja onge kamuchung'ie. Onya wacho ma to kinyene kocha. Doneno to nembe ng'ano no mako rekordwa ba ODM mokwongo cha. Mano kochiek maber cha. Noko kethonwa. Ne dwa sekta donje gini kata en bende ni koro sedonje ke jakom ne dosetieko mare. Bodi mamoko awacho ni ka jalony maketa tero mag dhano. Moko nitie masama ikelo lweny mar tich. Ok gisir. To kaka magi weyo no sefaulu gin magi kungo yuto e jo kaka. Yes. Gin sami ke jo union kedo. To gin gidok ne jo tich. To kaka jolindik tich oseje tur. To kendo gin magi wacho ni gimowuok ni ber. Kalonzo Molu Raila Amolo Odinga pok owacho ni odhi manyo kom mar ker. Kata kamano ji dhire Mheshimiwa John Mbaricha nosocho mondo obed omany kom mar ker kachiel kod ji mathoth mokalo madani mondo obed e debe mondo mi gone kura. Point blank Mheshimiwa kwano mane monego Molu Raila Amolo Odinga go mubedi ga dieri gi kom nieri kopogre gi rut mokawo mar dhi tiyo gi Migosi. Inde moko ne wan gine ne ufungamano kanye mane wachega weche makedo. Mano chopo kinde moko mana manya ka Kibaki microphone kano kodwa dwako penjo mane wapenje. Kibaki ne ng'ama ne en bubu. To dongo gi mano jatelo. Yes. Kibaki ne onge msimamo. Professor Kemunto Kibaki no sir no gone Kibaki. No sama jako molengni. Yes. Nitie ka koloso ga. Limno bende loso, kendo loso machuopo. Yes. So nikech sechege ma ng'ato ni Diogenes no tho higni 400 kanoda achiel wane mang'eny wawinj mang'eny to wawach matin. Ng'at mon Oscar Wilde ne jandiko ma ja Hispania iwinjo nowacho ni loso e achiel kuom yo minya pando go pachi. Koro kiwacho thore to pachi neno to wadwa nyako
ng'ami kedogo kinyise kaka in bende idhi sero nyakono. So jakom kogo break to anasero to timbege mamoko mag kragi pincha en koro med mako jo ramugi kata jo lemo. Kata kamano pok iduogo penjo ba penji moriere ni koro kapo nono no keugo ne dhi bete kom kaka mondo bede debe no ero kwano mane mako goyo to kizungu luongo ni sure bet. Wacho ni ka lweny nie kind ji adi kende ariyo, Ruto kod jakom. Yes. Jomodong' ka to maka ka jok ma yuombo sembo rombo. Koro oko kwano mane Ng'o kaka dang' ong'e tiend Ruto. Mbeyo ariyo ka Ruto nyambeko nikech Ruto to nyambeko ento mare odako mbek. Mheshimiwa in ng'atiri mani Ruto nyalo yie mawene ng'ato sani. Pod gini en loso. Demokrasia. Yes. Wacho gimoro mi chiuti kao give and take. Mane kama loso kende ne mene ka powerful guro sirikal masamoro chuni ni wedwechi. Mae gima jo wazungu wacho ni kayo lisasi. Yes. Biting the bullet. Mnaka jakom osegabedo ginga no bite the bullet. Yes. Kane sirikal owene Los Kenyatta. Yes. Emanjo kandhoga. Yes. Kende ogingo wacho ni Kibaki tosha. Mane ka lisasi no. Mane gima nyicha ne Mheshimiwa John Mbadi kachero koda ka ga Rose Nyamonga no wacho ni en achiel kuom kido nero miywa godo migosi jakoyo kamidiwo miwacho ni jakoyo nyalo chopo kamaro modhi matek kamaro be nong'onyo kono oyo koro piny duong' moloya live chenro mari bar kuku mar wacho Mheshimiwa Leonard Oriaro Nyarwatha awachako gi COVID-19 ema yiena mondo wachako diwa tiego wach mar COVID-19 awasenyo kama japiny kete mbekni bende serikal timo moromo e kedo kod COVID-19 nitiere polise auchiel mano make club moro Kisumo kar Rigido. Nyalo paro kata jam jemedar man gi petecha bedo no mako loro e oda kwato ngoro mona nyoro ne migosi William Ruto ne nitiere kod West Pokot kama ne dhano mitni konchiel nya wacho ni kan nogol kwan kaka gini medore gwenge ka ongeji gwenge moenyore na Siaya moyo oyudo medali Kisumo lowe dhodi ka Nairobi odok piny so yot mondo wach ni kocha cha sirikal ema nyo wacho ni gino onge iwinjo so tere malo ema wacho ni niya mano dok sana bro loso. Yes. Kata mna bura mane wachoko Kisumu kae cha mar Madaraka cha. Yes. Kama wafwenye ni wan gi Indian variant mar kido machielo mar tuo ni mago pod ne gin kosa. Koro sirikal chalo wuon nyathi kata min nyathi. Nyathi somo wuon gi kata min gi. Mane kama be wang'olo go kadhano. Koro en wachopo dwaro mar weche mwadwaro masani kose waket dwachwa mbele. So sirikal nyaka go kwano seche gi en sama na se wacho chono na agenda mar uru bedo na gik mokaji. Number 1 en BBI. Kod number mar ariyo en weche thieth full stop. Modong miwacho ni kiano yawa ngo sijui ahono mago glitch. BBI miwacho ne to BBI masani kumi mokerot kendo jomoko ne samaro ko nyal bet wacho no dwaro mondo mi mednu thuolo kik dhi yiero dwe mar 8 ni thuolo nyaka December iwinjo iwacho no dwaro mondo medu thuolo kik dhi yiero ngene mambe wacho ni doge ka wa asene no dalili no an ben yes matinde niya kata ko kolu ni BBI yes ten loso chike yes tekno los chike mano kata ka jakomo ko bedo jatelo yes to wayo gima ne pare go tiengi tiengi udwani mondo kato uro o chwal mbele awacho ni ngene wasengene gik moko duto ni siasa yes kata doho gini go tekno tibe yo siasa doho ngi gima bro temo wacho ne siasa interest margi ni mbele moloyo kawone ni Mheshimiwa Ndiro chalo ka ngama osiro chwal mbele kama kane dwach gi kaka jo siasa ochopo kare live chendo mari bar kuku mar wach en gi right mari mar pogro gi paro gi gima wacho ni kamera ntir jedo wach mari mugi gima nya wacho japiny nyaka ngi jopiny magi jotelo magi yiero ga ewegi gini to be japiny odak thedhre gi siasa emomiyo ng'ato na Aristotle no wacho ni dhano nonro mar nyuol ne en ja siasa ok ochuno no yieri koriero yakibed ja siasa to gima duong' mogik ne samisewel te ngima ni elwet gika koriero en mar gano jopiny Mheshimiwa to in pok giwinjo ka kwan nyingi jomose siro campaign mar kedo kod COVID pokatima pok isiro campaign to kan mana wuo mi wacho chande
mara mar wuotho midhi godo ir jopiny pok isiro campaign mar Covid wachwani mama ing'eyo nyisi kata ging'eyo koro mana dhi golo koke nyaro dhi golo koke live chenro mari kuku mar wach ka watieko logo kawo mask man no kwa silence kumono wakete warwake kendo mondo mi waritre kik Covid ne Otieno. Erokamana ahinya ne senior producer kendo camera person Dana Jadikwenyo uri Nyakacha beno michiro ni bedo kare kako bedo dire. Kachiel kod in minene chako do watime kene joma chien. Oriti makawuono.